duol kar chung'o bura ma Kasipul kendo pod omedo bedo kod duol. Enote mane ma koro nyalo miyo ji nikech sani oganda loso kuonde mopogore opogore, ng'ata ng'ata gi pache, ng'ata ng'ata gima oparo nyalo bedo notimore, ng'ata ng'ata gi gima oparo nonego tim. Enote mane ma koro nyalo miyo gi kaka achiel kuom ng'at ma bende koro ochune kaka jatelo ma wuok e gwengego. Gima duong' adwa ni mondo oganda ong'e ni piny agonda. Kawuono mara kiny mari. Omiyo tho en tho. Kata ka nitiere pogruok gi ng'ato, nugwenyore weche mag paro, en gima ni kod tiende ka ng'ato oyuto ngimane e yo makoro mheshimiwa mondo were owito go ngimane ni. Onego bed ni kelowa machiegni moloyo kaka pogowa. Omiyo pod aneno ni wan kod dok chien kaka oganda nikech wakawo sadha pod wamako e chunywa. Omiyo oganda wa not ne Homa Bay kende, but ne alwora mar piny Kenya mangima, sana ne counties makaluo. Samoro siasa en paro. Ka pogora kodi e paro, ok ochuno ni koro, konyiso ni koro ok adwari. Iwinjo. Wadhi mana pogore sani, to kiny, to onego bed ni wamakore nikech wan kiting' mar gero piny kanyakla. Koro tho aina ne onego bed ni riwowa machiegni moloyo kaka opogowa, nikech sama ng'ato tho kama, kik wiwa wil ni ng'ato wito chuore, ng'ato wito wuon gi, ng'ato wito yuore. Nitiere ng'at mane dhi skul gi nyinge, nitiere ng'at mane chiemo gi nyinge. Koro tho kaina ni kik wabed jok ma time weche mag jaro, to onego bed ni gikelowa machiegni moloyo kaka onego bed ni gipogowa. Ka otieko